Kweth makero sirikal tesre koro ramo mar chungo chenro mar uso share mage kambi Safaricom. Kweth Kalonzo Musyoka kod Rigathi Gachagua koro ramo negi dhie doho mar chungo uso makamano. Ora Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Chenro mar uso atamalo 15 mar kambi tudruok mar Safaricom kod sirikal ne kambi mar Vodafone menda maromo 244.5 medo yudo kweth mokalo kuom kweth maketo sirikal tesre moko ni chenro no pong kod kiawa mathoth odoledhi ni mar omenda go nyalo mana biro lenyo fuke ji giwegi e sirikal. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings whereas the real value is 70 to 80 shillings. So the country is losing about 250 billion. Jotelo go mane lose kinde alama ne obage kanisa mar Dominion City maidore Kasarani County ma Nairobi koni gidhi tero ng'ure doho mar chungo chenro mar uso atamalo 15 mar kambi Safaricom kod piny owacho moserem kao pach jopiny. And we know that as they try to sell this parastatal without public participation, which is a constitutional requirement, it is simply because somebody somewhere wants a cut. It's like you have a cow that is high yielder in your home. Hiyo ng'ombe ndio inatoa maziwa, watoto wanakunywa, wewe unakunywa, ingine unauza. Sasa wewe unauza hiyo ng'ombe na huna ingine. Kata kamano, kweth no mar Rigathi Gachagua kod Kalonzo Musyoka to konegi singo tayo Kenya kokalo kuom gwelo pa jopiny kaka yor telo makare madewo jopiny. Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Bendegi kwedo mokalo gedo mar ndara mar Ironi Mau Summit magikone sirikal nie kod paro mar lodho omenda kod kambi mar China. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.